nonro mag weche mag tuke nyakora moge jwang bedo kod nyaka giko kamano e thor wach mabendo warango odiochieng' ma kawuono bede kod ng'eyo ni oganda to koro wacho nade weche mag tuke ka wantiere kar kae wantiere kae kod janon weche mag tuke mano Jen Olale mabendo wadatwak go ka ukinyi ma kawuono kapod warito mondo aneni Rafael Onono dhi donjo kae saidi mabende en janon weche mag tuke kendo apisa mano mar FKF ka entiere pacho kae mabende entiere gwengego mar Rongai kata gwengego ma iwacho ni ka gintie kaunti ma Kajiado kachere kaka gitayo wechegi mag tuke to inyo duche ma kawuono weche thoth wabedo kanyo ka warango ikruok ma piny Kenya ne nitiere godo ma the Four Nation tournament mabende timore piny ma Mauritius tiende nango koko kinyi ma kawuono chieng' wuok tich ka gida wuok mano duchieng' ma kawuono jowetegi osechopo kar kacha tuke gi osechako nyakoro moge jwang' Kenya ergo dhi tugo mana tuke ariyo kende ka gintiere kacha tiende man en ang'o mochuno koro nyaka gidhi ka koro mago osebedo katimore penjo mosebedo kacha ka nitiere mbui nyakoro moge jwang' to sir mane ma ginyalo yudo mondo mi gichop kare lek margi mar chop kar tugo e rang'iny mopogore opogore ka in gi geno bende mar chopo nyaka e ligno mano mamalo ahinya ka irange kuonde mopogore nyakora moge jwang' mantiere kod kae Jen Olale oyawore kendo machiegni oyawore ahinya weekend mari obedo nade weekend ne ber ne weche mag tuke ng'eny kata ka ball ne Man City oyudo ne ber na ka Man City oyudo nikech Inter noseyudo Champions League kuna paro ni ne ber kaka Man City be noyudo gibe gidonje league ma ji 10 moseyudo treble kuna neno ka ber wa Kenya be naneno kwa Diamond League kocha ne wawakilisha mamano bene ber aya nyakora moge jwang' gimago bende mano timore kanyo wadachaka gimoko bende mano timore mana wang'e mano timore weekend ari chieng' wuok tich abich nitie gik mathoth ahinya mano timore kar kacha ka koro sani wachaka gimago achiel kachiel tim mar piny Kenya pod ntiere e Kenya pod wantiere pacho ka ukinyi ma kono bende giwuok gimomiyo pok gidhi e tugo tukgi e pinje ma ok monego bende gidhi ndege ne onge mano kila mkaje chieng' Ngeso ndege ne onge lakini aneno ka giyudo ndege ma saa achiel gi dakika 40 orupo bed ni giwuok kwa hivyo mano nyiso kaka Kenya pod wan chien ikruok mano anen piny kabisa nikech ka Babu Namwamba ne wacho ni nogolo milion 10 mano orupo bed ni jogi tiyogo pesa ni orupo bed ni nosemi jogi chon mondo yud kaka gichopo Mauritius tuke joko osechako tugo tuke anno kane tiende ma Harambee Stars ne dhi koro ne giweya dhi mondo jipanga next time kantie tuke moko to mondo gibege dhi mano ka nitiere kar kanyo bende en ikruok machalo nade nikech ma en tugo madhi bedo e pinje moko maoko ka ineno ka ikindego jotugo gi wuok e pinje mag sibedo kacha ka gigoche mondo mi giduog pacho kae bon tuke maka magi bende gimede yuoro ang'e maber bende nitie list moro kanyo be wadhi bedo kacha ka waneno ni gichalo nade mano ka gintiere kacha jotugo makoro bende oseyier mar onego bed ni madhi wuok kawuono sa achiel dakika 40 nyaka sani ikruok gi itimo giyo machalo nade bende migawo mar tuke oikore adier migawo mar tuke ok oikore nikech kane wang'e ni wadhi tugo e tuke mag osiep ma Mauritius go noripo bed ni tim nosechopo kachon mondo gibed gi ikruok gibed gi training mondo ging'e kaka gidhi tugo kacha ka koro sani ne gidonjo gibede training kacha pa ndalo 2 kata ndalo 3 moko jogi ng'eno kotiegore maber sani gidwa wuok gidwa dhi nitie gima iluongo ni jet lag gidwa chopo kacha ka giol be paro ni gidhi tugo maber adier ok apari kwa hivyo ginene ikruok marwa pod ni piny kaka Kenya oripo bed ni weche tuke gi wamiyo gi first priority kaka Ababu ne wacho ni sani odwa ensure ni tuke obedo maber odwa ensure ni weche tuke omiyo pesa oripo timwa kamano mondo ka tim ochopo ni sama tim dwa dhi tugo ok ni koro dakika mogik kaka koro igolo tim mano ken ikruok maber to aparo ni nen wich kuot maduong' ne wan kaka fans mag jo Kenya nikech ok en gima otimore maber aya koro kwarango kanyo kata bende nyaka sani nikech biro wadhi e mbui kacha mano mar Harambee Stars okinyi ma kawuono dakika 40 mokalo ema koro itango kanyo jotugo kaachiel koda staff giting'ore mapek waneno kanyo ka nitiere chenro mopogore opogore magi makoro giikore e yo moro makare kendo giting'ore gichako wuoth safari mantiere jotugo ikruok magi tugo kanyakla nikech wacho ni mondo mi gibon kendo gijele moro makare en gimoro manyalo kawo thuolo moro malach to jotugo gitugo ligi mopogore opogore nitiere mantiere kacha league no mantiere gwengego mag Middle East kaachiel koda moko bende mantiere Europe nitie magoche piny mar America jogi gocho mopogore opogore nyaka sani kitemo mana rango kitugo magitugo gi thuolo ma wantiere godo nyalo bedo ni mi paro machalo nade ng'ato koro kaka Odada nije pinja ma America kuwuok America kata kuduogo pacho ka odhi tugo kata
wantiere kod Omala ero noyudo thuolo mar donjo e squad ma kamano. Bende gikonwa ni kanyo in gi paro machalo nade to kaka gikawo thuolo margi mondo gitug kanyachiel? Aparo ni being ni players wuok e pinje mopogore opogore to kata kamano players magwa mane league ka be pod ikawo. Players gi oripo bed ni migi time mondo gitug kanyakla mondo ka tiendgi owinjore mondo gibond. To sani players wago king'iyo pok gibedo gi time ma bonding no. Kora naparo ni oripo bed ni wabedo gi initiative, oripo bed ni wabedo gi plans chon mondo jogi oduog kae mondo gibed Omala nene kacha. Omala waneno koket. Wan gi Olunga no duogo chon. Maparo ni aseneno ko bae skunde osebedo ko aparo no timo scouting. Oripo bed ni kako Olunga no duogo cha. Team Harambee Stars no chako bed ni timo preparations mage chon. Oripo bed ni gisechako bedo kacha ka gitimo training eka jotugo gi mondo winjre. Sani jotugo go kaparo ka gidhi tugo maber nikech jogi ok gin jomo se train kanachiel. Kwa hivyo kacha gidhi tuga lakini okaparo ka en tugo moro madhi bedo tugo mamit. Nango tugo no bedo mamit mana kata ka goro gisechako bedo kacha kampo gisebedo thuolo moro malach bende. Okapar ka dhi bedo mamit ahinya nikech okapar ni tiendgi osewinjore moromo to okapar ka gelling cha osebedo between players go. Ng'e ane notice ni na short notice kata kidocho ni gibede camp for dakika malach. Okapar nikech ne bed ni mane gi mosebetie dikoro gik ma wan go mag last minute gibi ok bede. Ng'e ni magi gin jotugo gidwa wuok kae gidhi chopo ka gichopo ni tidwa ni gidhi gitugo. Iparo ni jatugo no dhi tugo maber oko dhi tugo maber. Mana paro ni preparations magwa pod ni piny to oripo bed ni kaka federation gi up game margi. Gima Engine Firat bende otimo mar kawo jotugo moko bende mane league ma pacho ka mondo mi omigi thuolo. Mano kinde mokalo kane Uganda kane piny ka odhi rakre gi team no mar Iran. Ikruok no biro mopogore opogore paro nongol ni ang'o miyo top scorer league ma pacho ka owe oko. Okawo jogo mawuok oko. Kinde go ne wan kacha kod mapod en top scorer sani mano mantiere ka jaloyo masulwe mano Benson Omala mano mar Gor Mahia. Sani kokete okelo thuolo machalo nade ne jotugo mamoko bende mapono ne geno ni mondo omigi thuolo moro kata mar chopo kar kacha ng'ato kaka Boniface Onyango mapono no rito neno thuolo mare machielo mondo michako donje team mar Harambee Stars. Paro ni mano notimo gima ber nikech being ni omiyo jotugo man kae priority nyiso ni jogi gibende joma ne piny kande gitiegore matek mondo ka squad cha iluongo to gibede squad no mondo gidhi gitugi. Aneno ka Kenya Police line up no jo Kenya Police ng'enye line up no mohingo kata jogora paro ni gin ji ariyo kende. King'iyo jo Kenya Police ng'eny ja FC cha paro ni ng'ata achiel kende. Kwa maparo ni matene ni omiyo chance jo timbe mamoko gi mondo kik bed mana ni timbe madongo kaka Gor Mahia FC mitimo gango emimiyo ga opportunity mondo dhi otugo. Kwa paro ni kanyo to notimo maber. Aya kanyo kwaneno kit tugo mabende koro irito ne kanyo ni radieri mae gima jopiny bedo kacha ka karango tuke go kinde magidhi bedo kacha ka gichako sir ka wuok e sirkal bende en moro makare nikech wacho ni ero ke wacho ni ndege team ma dhi ting'o nyingu malo koso yudo ndege maditergi kama gidhi rakore kar kacha. Weche gi osebiro mathoth ahinya kiwacho ni jotugo ma Kenya donjo mana kacha korwako lepgi giwegi lepgi mag dala ema gidonjo kar kacha to nitiere kits monego bed ni Uganda bedo kacha ka gitugo kata kamano kits ma kamano bende ma girwako kinyi ma kawuono ka gidhi dho ndege ma koro giwuok go nyaka gidhi go pino mar Mauritius. Kata kamano bende jotugo wa irito e moro makare maginya bedo kata gisunga ka giwuok ka gidhi oko wacho ni oyo wadhi kama inyaparo kinde mane gidhi AFCON kinde kit treatment mane giyudo bero no pogruok moro amora kirango sani koso en mawiye sani jo players magwa bedo treated mawiye nikech king'iyo kata rwakruok mananeno kamoro norwako mana hudi marwa vinyandeti aparo chien kanyo mama nen wichko to bed ni kaka team kwa wuok wan gi kits mag Kenya moripo bed ni ema girwako ka gidhi tugo kacha to kono ka jo Kenya jotukwa wawegi gionge gi kits jatugo ni okwadite yo makare udwa no dhi otugo maber machalo nade okonyal wangi ane Yanga ka Yanga ne dhi tugo ineno kit ikruok mane Yanga nigo isewa winjo ni Yanga o miss flight amobedo nade nikech ikruok ma Yanga nigo to mano mana Tanzania okwadhi e pinje maoko matene ni Kenya pod aparo ni federation marwa poko miyo team marwa sir makende moripo bed ni gimiye giuthonwa team tok gi maber aparo ni kumwendo gi team onono noripo bed kae nikech jo FKF oripo bed ni ng'iyo nwa team nikech magi jo ma represent Kenya oripo bed ni ka giwuok kae
timiyo gi sir makende pesa biro po bed ni gin go makiromo gi jatugo tiwacho ni ma en jatugo ma Kenya ineno kata kako rwakore to king'iyo gi to jotukwa gi ginena ni gichandore kata ka gidhi tugo kamano mok en gima ber. Nitie jotugo manya bedo gi mor kinde gi bende ne gine kacha squad mokwongo mano ma donjo kacha Harambee Stars kinde gi chak giduogo kacha chak gilal kinde moko nitie ng'ato kaka Boniface Omondi ma bende joyong ni peng ng'wech morengo kacha ka nitiere Gor Mahia gi kinde moko ka nitiere ok ng'ato ka Robinson Kamura masani bende nitiere kar kacha ka range e club no mano mar Kakamega Homeboys kitugo ma gisebedo godo gi thuolo ma gino mondo gidonje team machalo kama nikech wach nitie jogo mowuok e team mopogore opogore Sofapaka yudo ng'ato kacha kopogore kanyo kendo kanyo Simon Masaka ma bende donjo kanyo ka gin achiel kuom jogo moluong kanyo e team no mano mar Harambee Stars kinde ma gintiere kar ka koro giduogo nyaka jagol Brian Bwire mano mar Tusker kinde gi duto ka yudo jotugo mane owuok oko matin kendo sani koro giduto thuolo mar dok nyiso ni Engine Firat ponono osechako yudo kata keto yie mare kuom jotugo mamoko. Aparo ni osechako keto yie kuom jotugo mamoko nikech ka jatugo nyalo bedo ni nowuok mochako duoke matene ni en gi yie gi jatugo ni onge ni jatugo ni komiye chance to nyalo tugo nikech ngeni iwacho ga ni jatugo mosebedo ka tugo form en go kwa hivyo kimiye chance to nyalo prove wrong kuna hivyo aparo ni gimotimo no en gima ber kwa hivyo kaka team mar Harambee Stars olpo bed mana ni wagrum jotukwa gi olpo bed ni wabedo gi operation mar teams mondo rom most of the time mondo gibed ni giromo kendo tiend giromo mondo ka gichopo kacha to koro gitugo maber joma ne piny bende obed ni gibende gin gi siso madonje team nikech gingeni kwa tugo maber kae tidhi ketwa e team ok bed mana ni wangeni joma tugo oko kae midhi kete team kwa hivyo sani aparo ni jotugo mane odong gibe gidhi tiyo matek mondo kochopo next time to gibe mondo timango oketgi e team mar Harambee Stars e team ni duto AFC Leopards oyudo mana ng'ata achiel magiro kacha Victor Omune en tiende nango wacho kinde mokalo AFC Leopards bedo kacha gi cases gi magi indiscipline oseno kacha ka captain kacha koda ka jalup captain bende koro lalo thuolo margi mag bedo captain kar kacha kendo gidhi kawo mana ng'ama chielo mondo mi otagi kata tuke manyien madhi biro kanyo bang' yweyo masani gintiere ko sani to ma mi paro machalo na jotugo moko masulo maseno kacha ka ntiere e piny Kenya ka gi moko bende mago e league maoko waneno ka gibiro kae tielo mokwongo moko kuom gidhi yudo thuolo mar tugo kanyachiel to thoth gi gin experience kuma wuok e league no maoko luor kachiel koda ka chenro mag nyayo tugo makare e league ma pacho ka mondo mi yud thuolo mar donjo e national team onya bedo nade aparo ni gima notimre momiyo FC kata koketi ng'ata achiel aparo ni kocha ne temo balance nikech nyanyisi ni king'iyo list no jo Kenya Police emo dominate list no matene ni ong'iyo jotugo matugo maber Kenya Police osebedo ka tugo game maber to kata king'iyo ligi neno ka gibegin mane top 5 kacha matene ni gitugo maber kwa hivyo aparo ni ong'iyo talent sani ok ongi mana ni jatugo ni ae team maduong' en FC discipline mare kaka player eno wuon ojituma en gi urge ma tugo samokete pap kacha kuna aparo ni mage gik ma kocha ne ng'iyo emomiyo FC no yudo ng'ata achiel to kata king'iyo Gorbe ne wayudo ji ariyo to king'iyo list machon ni yudo ka jogor gi FC mane ng'eny ema niketi e line up mang'eny gi jo Tusker masani ok en gimotimore sani maparo ni mano ne en gima ber matene ni jomoko mane timbe moko gi gibende ginyalo yudo thuolo jomose mapoko bedo sulu ahinya gibe koro gibo chako rieny nikech ji bo chako ng'eyo gi maparo ni mano ne en gimotimore makare kene gima timore makare oranga kata kanyo kirango chenro go mago maga defense kacha jogol kar kacha wan gi Ian Otieno masani jagol mar Zesco United ka intiere pino ma Zambia kacha koda ka Brian Odhiambo ma KCB koda Brian Bwire ma bende gocho ne Tusker kod Simon Masaka mano ma Sofapaka Kenya One sani thuolo mane mang'ama tiyo kacha okwane Patrick Matasi kamoro mora kar ka ne intiere Tusker kacha bedo gi season makare season mokalo sani ero ka intiere jo police okwane no ka intiere thuolo machalo kama kendo ka intiere kar ka kaka inene Kenya One sani di bedo nga wano thuolo ma Ian Otieno dilo ke thuolo ma bendo sebedo kacha ko konyo Kenya tuke mokalo aparo ni Ian Otieno dhi yude nikech osebedo kokonyo Kenya e thuolo makare to Kenya One kanyo na feel ni Gad Matthews Bened gitemo nded gikete nikech king'iyo season ni Gad Matthews osebedo gi tugo maber aparo ni sani en gi 17 clean sheets matene ni osebedo ko tugo maber maneno ni list no kanyo to ne gibaye matino bene uripo bed ne en kanyo nikech ne do bedo kata ka en K2 ma koko bedo Kenya One to no dhi bedo tu maparo ni kanyo to
ochocho matin. Ocho ni koro ka en gi 17 clean sheets. Oyombo dege mana ke diara yen. To wadongi tuke ariyo. Tuke ariyo modong mbele kanyo mabere ne osingo kinde mar goso kod jofwambo kanyo diara mantie kar kanyo wacho ni en gimoro ma ogeno ni onge gol moro amora ma ponono dhi bedo kacha ka kade kinde ko kentiere kar kacha. Wan gi Eric Ouma Marcelo, Joseph Okumu mano ma gocho Belgium kachel kod Eric Marcelo ma gocho Sweden kod jo Kenya mamoko Mohamed Siraj mano ma Bandari yudo thuolo machielo kendo mar donjo e team ni mano mar Harambee Stars. Kantiere Luka Otiala mano ma Kariobangi Sharks bende koro nitie kata kaka jogo madhi bedo kata komako defense mara Harambee Stars kachel koda Kasakari ma Tusker thuolo mar gero defense ma otegno ma ok nindi dakika mogik nikech tuke ma Kenya onge beni concentration nyabedo kalal e kinde ma opira dhi koro karumo dakika 80 kanyo kochomo 90 concentration lal kanyo to koro ka osenjau to koro gol yudore kata kane un mbele yudo ka ugodro kata ka igo ukendo. Aparo ni kata kowe kwang'yo defense marwa concentration marwa as a team pod ni piny nikech ang'o jotugo gi pod oko jel pod ok giwinjore koro ineno ka emomiyo yudoga ka defense marwa kata kowe ni ka game dhi rumo the moment Harambee Stars seche moko yudoga kosego bao achiel tiyudo ka jotugo gi duogo moral margi dok piny kendo lal mag gilal chutho. Kuna paro ni coach oripo focus so much on defense ndio kata kawan gi defense lakini nyaka wabed gi creative midfielders gi striking joma dhi tieko nwa mpira nikech unyalo bedo nutugo mamet to ok uyud ka kuloyo ineno. Aya wantiere kanya koro mogi jwang moni bedi kod ng'eyo ni team owuok Kenya ka koro ka dhi e pinje mago maga Mauritius gichalo e yo machalo nade gibiro ka kidienje mopogore opogore jogo mantiere defense jogo mantiere midfield ka mabena da yudo pacha Jeno Lale mondo kona ni jatugo masulwe mar Azam ma yudo e piny ma Tanzania mabende koro yudo thuolo machielo kendo mar donjo nyaka e club mano Harambee Stars mano kwaloso kata kuom Kenneth Muguna mano kentiere kar kacha ka orango gigi duto Kenneth Muguna kamentiere kata kod Teddy Akumu magi jok moko manyabedo kata ne osebedo gi thuolo matugo ne Kenya e thuolo moro malach ahinya kendo mentiere kar kanyo kod Clifton Mieso mabende sani ntiere kata kod jo Kenya Police Boniface Omondi eroneni oko e koro duogo kaka jagor kentiere kar kanyo kod Alpha Onyango bende kantie gor kacha gigo mosebedo kata kotimo ne club no mar gor kod Alvin Mangeni ma jo Kenya Police onyo Kenya Police koro pongo midfield ni gintiere kai wacho ni moyo jotugo gina dek mano ka gintiere kar kanyo e thuolo duto ka gitimo kod Abdalla Hassan ikine ma gintiere kar kanyo. Aparo ni ng'ato kaka Muguna gimomiyo oduogo en discipline mare to gi kaka osebedo kotugo ing'eni pok olalo form mare kata kitemo ng'iyo kaka en Azam pod otugo maber emomiyo aparo ni pod otimang'o oduogo king'iyo Akumu gini magi jomo osebedo katugo maber kono aparo ni players ma wan go kae nigi gin jomo osebedo katugo maber emomiyo pod giyudo opportunity matimang'o maduoge team marwa kae kono aparo ni it's a matter of time wamiya time jotugwa manoko matugo maber kage nyalo duogo to mondo gitimang'o kibi giduog mondo bed ni watugo maber kaka jo Kenya. Nyakora mogi jwang gintiere kar kanyo kendo jotugo mago pichni mangi yudo kanya achiel kachiel wana mana neno gima piyo kata ka en seconds abich wanege na kanyo ngwech mago jotugo koro gisechopo kacha Jomo Kenyatta International Airport inyaneno gimana kar kanyo koro mogi jwang gisechopo kar kanyo kendo koro gikore mana wacho ni dakika 20 mabiro ndege no dhibedo koro kani mana malo kanyo ka gidhi jotugo mopogore opogore ntiere kar kanyo giwuok kendo gidhi koro gin gi kits gi makare ng'ato nigi namba ne kar kanyo Jeno Lale gino mineno kar kanyo ineno Abudo Mar gin kar kanyo oganda oikore oting'ore mapek gi chupa be giting'e lwetgi en pi modho Clifton Mieso bende ero kado ntie kar kanyo. Kawuono aneno ka ikruok ber ne girwakore maber at least ok gikodo wiwa kaka last time to pod gima medo wacho ni kata ka giikore maber pod wadhi ka waleo pod wadhi ka waleo aparo ni ikruok marwa sani ndio sawa wamoro ni gidhi girwakore maber lakini be gidhi tugo maber mane lambwa ni ka gichopo kacha to gitugo maber kik bed mana ni gitwere to ka gichopo kacha to gegi chako twegi gitwere sani ka gichopo kacha to twegi nyakora bugejwang kamitie kar kanyo Masud Juma ntie kar kanyo Michael Olunga mano magocho Qatar Alduhel kachel kodaka Moses Shuma mano ma Kakamega Homeboys kachel kodaka Benson Omala dibedo kacha ka gine jogo ma hotelo kacha forward kata attacking ma dibedo kar kacha atakwa jomage ma ochaki ponono kwa dibedo koda
formation machalo nade ponono kata prediction mari nyabedo mane wabed gi jotugo maloyo ariyo mbele koso bedo kata ng'ata achiel to ka ng'ata achiel gi jabedo ng'awa ng'ino olunga nitie kaka captain ng'ama chielo ma jabedo kata ni konye e kind Masud Juma Moses Shuma mara Kakamega Homeboys kod Benson Omala. Aparo ni mbele oripo bedni wadhi watuga 4-3-2-1. Mano aparo ni nyalo bet maber. Koro mbele kacha kwaketo Olunga nigi pace. Aparo ni Olunga kan en gi pace to en gi finishing power. Kwa aparo ni kwaketo Olunga mbele kacha to nyalo bedo maber. Makare. Aya, ka ponono yudo thuolo mar keto jotugo ariyo mbele. Magi minyalo yiero mbele kae mondo mi kata ka en first sub mar Olunga ponono ka gimopogore otimore pape tuke ariyo ma koro dhi bedo kata 4 Nation League. Omala as usual. Mago jogor. Nyokoro mogi jogo mantiere kar ka ibiro miyo Apache kotenore kod twak mantiere godo okinyi ma kawuono ni to inene yo machalo nade. Magi weche mag tuke nyokoro mogi jogo makoro bende biro ni achiel kachiel miyo Apache kotenore kod gi achiel kachiel. Wacho kanyo ni Sam Jakom wacho ni wan wakwayo mana dieri kod thuolo moyangore timbe wa mapacho kama onge kod mibadhi. Count me in mano goreti Charles wende man ka Oliver Mbayo wacho ni Ramogi TV. Oliver Mbayo wuoda wacho wuodu Yoma Kabong kani Mombasa Kobong Uyoma Kobong mano kani Mombasa preparations pod ni piny sana mano kotenore kod chenrogo mago mag ikruok ne tuke. Navino Jonga bende wacho Ramogi TV ko sawa. Jairo Ojika Junior wacho ni mitadua kendo wanono wechego mago mag tuke ka wan kodi kachiel med miyo Apache laido mag ote machoke na riadeka uchela nono nyakora mogi joang podo amedo manarango gi kendo wakwayo hawi makare ne timno mano mar Harambee Stars kinde makoro giwuok kendo girango chenro mopogore mag dhi bedo kacha pino mano mar Mauritius mai tu mari mag dhi bedo kacha bene ka gineno kan jotugo masulwe medo mana ikore e yo moro makare nyakora mogi joang chiengeso report mantiere ni Starlets bende koro odoke kambi kore kinde magidoke kambi kata ke wacho ni koro gin bende gibedo kod ikruok margi gin giwegi. Tugo mar nyidendi pod nitie rang'eny machalo nade in kaka nyadendi mor mari sunga maru kaka nyidendi mane tuke kata jogo moera dhula ineno ikruok machalo kama bedo jotugo mamoko bende mauke pinje maoko maduogo wage jotugo masule mosewuok kata Gentrix Shikango ma sani nitiere e club no mano ma Simba Queens keno kata nitie moko mabende goche pinje maoko wan gi Asia Kide kineno thuolo makoro giduogo e pacho ka kinde magiduogo sani en kinde morom nikech ngito tuke gi pod bedo nitiere mbele matin. Aparo ni nyidendi sani king'iyo kikompea gi joma chuo nyidendi sani waikore maber moloyo joma chuo to nikech king'iyo kata tuk nyidendi gisebedo ka gisudo mbele moloyo joma chuo. Taparo ni ikruok ma wan go ken waonge gi thuolo malach ahinya lakini ober matin maparo ni Starlets to dhi tugo maber okinya compare gi the men's team. Kuna paro ni nyidendi oripo bedni podo miwa mana kony kaka imiyo wa kony sani ni omiwa support ma wamanyo nikech aparo ni Nick Mwendo concentration mare osebedo ahinya e team ma nyidendi moingo team ma joma chuo. Koro omed meno wasirno mondo nyidendi gi oyud kaka dhi idho mbele. Taparo ni Starlets dhi tugo maber. Kinde magintiere kar kanyo dwe mara auchiel mano montiere sani ka warango kanyo thuolo mosebedo kanyo ka warango jogo madhi bedo kacha kadhi e tuke mopogore mago mag Sekafa Under 18 tie jogo madhi bedo gi tuge mopogore keno kaka jogo mosebedo kacha ka tayo gi jotugo kachiel koda ka jopuonj ritruok mag league mapacho ka kowuok e league mapinya ke league mamalo jotugo manyiri nyaka sani siso mari mar tugo kod meny mosemigi bero semigi meny madwarore yangira wach kanyo nego med meny gi kata kamano memi Apache kotenore kod chenro mosemigi aparo ni osemeny gi sani okinyal compare sani nyidendi gi higni mane machon aparo ni sani king'iyo nyidendi kata tuk gi be ni malo nikech mondo chop ni wanya chopi level makata mande itin Afcon ama kumwa chope sani ni en matene ni nitie meny mimiyo to kony be nitie. Alafu aparo ni gi bende gi aoko ni gidwa ni mondo ong'eni nyidendi be nyalo timango nyalo tugo ni. Koro aparo ni sani nyidendi taparo ni osemi gi meny jo mana kaka iwacho na ng'eni wacho ni pod omedgi lakini aparo ni management marwa kaka Kenya ema pod ni piny.
Koro aparo ni orupo bed ni wachiwo sir makende ni jotugo man kae mana kata kowe nyidendi kende. Po bed ni wachiwo sir makende mondo ka jatugo chopo point morupo bed ni giwuok oko ama gidhi tugo. To yudo ka gin gi ikruok makare to gin garita maber. Omenda be migi maber. Koro ing'e ni jatugo sama omenda nitie, tirito gi maber. Jotugo gi botugo maber tibo neno kwa boidho mwadhi malo. E tuke mag Sekafa, ma bende kacha kata kocha mano mara nyidendi kata timno mar nyidendi kirango kacha under 18 e kinde magitire kacha kendo head coach no mar Starlet mano Beldin Odemba. Ino mosebedo kacha kowacho ni mondo mi orangane ni kaka inyalo jiw tuke makamagi mana luora mag Afrika maugwe kod mago bende mane diere mondo mi tuke gi ochope yo moro makare. Bende lwasi ni kare kata ka jowa nyidendi wa wuok kendo dhirakore gi timbe mamoko mawuok e pinje maoko. Kinyaranga ne East Africa kairango chenro mag jotugo mopogore jogo mawakeni e kinde magintiere oko kacha bende giseyudo lwasi no makare mar nyiso talanta magi kendo giyud sir madwarore kata kuom riwruogno momako tukego mago mag Afrika maugwe kod mago madiere. Okapani nyidendi oseyudo sir makare kata exposure moro morupo bed ni gin go mamiyo gi talanta mar gineno oko kacha. Koro aparo ni mago gin gik morupo bed ni bedo in plan mondo wane ni kaka pinywane olpo bed ni nyidendegi imiyo gi sir machalo nade. Olpo bed ni wang'iyo ni to kaka joma wan gogi wanyalo ng'iyo ni to ang'o mondo bed ni watimo mondo wayudi kaka jotukwagi ginyalo wuok oko kacha mondo gitug mondo be jong'e ni Kenya kacha be tim makamae ama tim marwa manyiri tim ni nigi jotugo mabeyo manyalo bedo ni nyalo dhi kata tugo ne timbe maoko. Lakini okapar ka wayudo meny makare ama ile attention morupo bed ni wayudo as the women's team. Emomiyo aparo ni ng'eny ji kata sani ka nyiso ji ni nitie women's team matugo ng'eny ji kia ni gima kamano nitie. Ji ong'e mana Harambee Stars. Harambee Starlets ng'eny tin ne sana ma ji ong'e about it. Nitiere mago mabende ogana penjo kirango league kata mano gol kar kae ni kwan jotugo gi ginto gin magi kama gintie thothgi iyudo mana ka gintiere pachoka gi jotugo matugo league ma pachoka gi matugo klebe mopogore ng'ato penjo kacha ni aya Kisped to koro en club mane mogolo jatugo machalo kata kaka Charlton Atieno kata Charlotte Atieno Omondi mano ma Kisped kachel koda kama chelo mene Kamkunji Secondary kanyo bende ogolo ng'ato jatugo madhi bedo kar kacha kama chelo kanyo nitiere muwo kata Kobala Secondary mano Sheila Wuoro Uma giwuok e sikunde moko wuok e klebe mopogore mosebedo kar kanyo to kata kamano nitie mago mawuok Butere Girls nitiere moko miyudo kanyo ni giwuok Dagoretti Mixed iyudo ka under 18 ka kelo jotugo mopogore ka uno gisetieko ndalogi adek ka gintiere kacha e camp scouting magi jogo monego bed ni loso talanta makoro bende kata ka giwuok e under 18 ka gidonje senior team makoro girakre go jotugo mamoko mawuok e pinje maoko mago magocho Tanzania magocho Uganda magocho bende pinje maoko pinje go maga Ingereza chal maga manyi jotugo bende osemie pek madwarore pacho kae league ni majo mamine kata wakeni ka warango gi kinde mathoth. League majo mamine poko miye pek no nikech king'iyo scouting ng'enyne matimre skunde gin mana skunde mag joma chuo emitimo ni scouting. Sani kata king'iyo Olunga ne nitie osebedo kotimo scouting osedhi St Joseph's osedhi Agoro Sare Kisumu Boys Neni Ala ineno kotimo scouting to en mana ma joma chuo. Kiwinjo ko wacho about academies gi gin mana mag joma chuo joma mine poko miwa maisa madhare manen gi maisa mar nyiri to mano be maisa be sani odhi piny nikech omenda onge makonyo joge. Koro paro ni oripo mana kaka dang wayud sir koa kuom FKF mondo wang'eni to wanyalo yudo joma timonwa scouting madhi e skunde gi mamanyonwa jotugo joma mine mondo gikelnwa e team to ka gibire team ka sir mane magidhi yudo kae mondo migi siso mabiro tugo kae ok ni gibiro tugo to onge gima giyudo. Ing'eni biro mana tugo king'eni bang' tugo ni nitie gima dhi yude to kibiro tugo ting'eni dhi sandori okan gibi mano be ng'eni gima nitie. Koro aparo ni oripo bed ni wachiwo mo airwave ni joma mine to oripo bed ni kata jotugo machuo ma sulwegi oripo bed ni gibende gikonyowa joma mine mondo giwuothe e skunde gi ka gimanyo jotugo manyiri manyalo tugo football nikech attention te ni kuom joma chuo jotugo masulwe gin joma chuo. Sani onge ng'ama wake ni madang' wach ni nitie jatugo masulwe madang' dhi kata obed mana Kisumu Girls ni dwa manyo jotugo ma en jatugo mong'ere onge. Koro aparo mana ni jotugo ma wan go ji kaka Mariga ginigi oripo giwuog oko giwach ni koro sani wadwa manyo joma wakeini wadwa kelo nigi academy wuoguru oko tibo neno ka ji bo wuok oko. Esi Akida
en achiel kuom jotugo ma sulwe kendo osebedo nyaka kacha captain mano mar Harambee Starlets ka entiere kacha kowuok e pinje maoko kendo yudo thuolo mondo mi oduog pacho ka osama kacha kowuotho e ute famo opogore wabiro yudo thuolo mondo mi chiemo bi kata pau tuke Ramogi TV karka to magi jotugo mamoko bende magocho e sikun e klebe moko mantiere e pinje maoko binyalo paro gin bende ginya mana chako kar kendgi kaka gichako mana matin to gichak mana manyo gi kama gintiere kar kacha Gentrix Shikangwa gini koduogo mondo mi omiye nyiri moko bende jip mondo mi ochakane tuke gi moro makare odhi kata Sinyolo kata kuwuok kacha odhi kata Nyamira Girls kata wuok odhi Nyakach Girls kata kodhi Koru Girls odhi Migingo Girls Kisumu County jogi magolo jotugo mopogore kosa wach nyaka Lendu gwenge malendu jogo mantiere Kisumu East gin ka gimanyo jotugo machalo kamagi to jotugo gi bende nitiere nyabero ni nyidendi bende urem korka koru kendo mondo mi ujiw jowu ka urango ni Olunga odhi kama aya Eric Maselo odhi kama chalo nade mondo mi oduogi ochiwo ball ne skunde mamoko manosome gima nyaka ing'eni nyidendi pod wan piny nikech attention chaonge sani kinyiso ng'ato ni nitie nyadendi matugo ne Kenya oko ng'ato bo penji ni mano to mane otugo kune lakini ing'eni attention no se mi boy child mano gima nyakwa yie to wamanyo mana ng'ama dang miwa initiative ng'ama wang'eni nigi makodhi mowuoyo gi ji to ji nyalo winjo sani onyalo dhi e school aidi nyalo dhi e school mondo dhi owuo kacha mondo onyis nyithindo go kaka ginyalo bi magitugi donge ng'eny joma nie school kanyo gikiae lakini sani nitie nyathi moro amora ma kinyiso no Olunga to kia onge ging'eye koro paro ni wan kaka nyidendi wa bende wasefailo na wasaid mano kanyal riambo wabende wasefailo na wasaid nikech nyidendi go ogibiro bende ka gibiro to gimanyo initiative mondo gimany kata jotelo go ging'eni to koro wan wabe wan kae wadwa ni mondo wan kaka nyidendi mondo omiwa mai gi mai mondo wayud kaka wanyalo timo kamae ama achako initiative ni koro unyalo konya nade mondo ane kaka gerora to be ok onyal tayo gi seche moko gisetemo to maybe onge ng'ama miyo gi sir mano be ok inyal ng'eyo Nyakoromo gi jonga tiere kar kanyo ma utinre kod Harambee Stars kod mago mag Harambee Starlets. Nyakoromo gi jonga dhiane lig no mano mane otimore e piny no mano mara ne gintiere France mano ka ne gintiere Paris mano ng'wego mago mag Diamond League Faith Kipyegon bende koro medo mana wuoyo record jumachiel kata cha osetiyo gik mopogore mano ka wantiere kar kanyo mano ka warango ntiere picha kanyo madani wane picha ni emodani mondo mi wane achiel kachiel mano kaka notieko ng'we makamano mano ka wanyano mana picha no achiel kachiel kar kanyo mano ka wantiere kar kanyo aya pachi ko record wach mar Faith Kipyegon loch mare mano yudo kata wach world record mano ma ng'we mak Elufa Beach. Aparo ni Faith manakane wawacho ni persistence to ong'eyo gimodwaro. No break record to no komino ni nikech no break record cha no biro ko relax. Pod no biro ko ng'eni ng'wejni adhi tuge gi jomopogore. Kwa hivyo nyaka ringa mateke kama onatimango mondaloe. Taparo ni notimo gima ber nikech breaking a record within 1 week matene ne onyiso wani ma en gima osebedo ne ikruok ne makare osebedo ko ikre to en mana kende owuon kong'eni odwa dhi tima odwa dhi ringo oko kacha mondo ting' nying Kenya malo mana mor sana kana neno ka Faith oting'o tang'eni pod odhi break records moko mambele kanyo kanitie mane kine mabiro kanyo bende ka osetieko thuolo mare mar bedo jatugo masulwe bende ka nitiere kata kanyo jang'wech ka orango chenro ge ma opogore kanyo ma ng'wech en puoch gi pak kama chalo bende kikiwo wilo gi Omanyala ng'we adek ma mosekalo kanyo mag Diamond League mano Rabat nitie kanyo ma Florence nitie mano ma Paris sero kacha thuolo mar ariyo iduto mogik ma chieng' ticha beach nen thuolo moro makare kendo ringo kata kirange nen seconds 9.98 ng'ama noyombe kacha ne nigi seconds 9.97 monyisi nade kini kako osebedo kata bende kotimo mar nikech gicha wananeno ka gima Omanyala nosedhi mbele ne eka matiro giwere mana gi nukta nono achiel mano dong mana ka aparo ni king'iyo ng'wech mano ringo mogik ni ne en gi improvement compared to gi ng'wech mano tugo mokwongo mano bedo namba 2 ndio osebedo namba 2 gite lakini an mae naneno no bene namba 1 na nino ok ginyal tai nikech ng'wejni no miye all his best makata kotieka nang'e ne namba 1 makana neno ka kendo owachne namba 2 nikech ng'acha
ombe mana gi nyiri ni matin to nyiso no obe no ringo makare kwa hivyo obe wamie puoch gi pak nikech mano notimo maber to tingo nyingwa malo kwa hivyo waendelea mana gi timo mo training to aendelee kujituma tangeni wabodhe mbele. Haya, kora moge jwangi wacho na odhi mana nyime. Odhi mana dhi nyime. Kod gigo mopogore opogore matimore kar kacha. Kora moge jwangi ong'e maber ni sani bende nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar kanyo mag ng'we. Ipenjori kacha ni koro ng'ama biro kawo kar Faith Kipyegon. Iwacho ni kata konyalo tieko ji mamoko mantiere kar kacha. Mana penjo kinde mokalo. Mana kono rango ng'wego mano timore Florence e pinyno mar Italy. Gino mantiere nyaka sani. Bende nyalo wacho ni ponono jo Kenya mamoko manie sikunde nyalo tugo tuke mamoko ma Kenya pok odonjo nyaka sani. Kineno mar discus, nitiere mano mar shot put, nitiere mano mar javelin, nitiere mar long jump, nitiere triple jump, nitiere mochelo cha bende kirange, high jump cha bende nitiere kacha. Onge jo Kenya manyalo tugo tuke machalo kama? Jo Kenya manyalo tugo nitie nikech kidhi e sikunde ji nitie matugo tuke gi sikunde. Mana gima wacho ni aparo ni Kenya pok wamiyo pinywa ni attention e sports koduoge weche mag tuke. Pok wakawo concentration na mwang'iyo ni to koro jowa ma wan go man piny kae gi matugo gi wanyalo golo gi nadi mondo gibi gi idh malo kae ama tuke gi kowe ng'wech gi mpira moko gi manyalo timo nadi. Era neno ka sani koro Ruto no ya Safari Rally Academy mopo bedni bedo Kasarani kacha. Mano is a good start. Taparo ni kwa tiwa attention gi enough scouting to gi management to gi funding. Ne awinjo ka babu wacho ni this time round sports dhi bedo mopogore nikech odhi miye all the attention ma obripo bedni miye. Aparo ni ka ji ochopo gi different initiatives makoro wawacho ni kaka Faith kobiro wacho ni an kaka Faith ang'eyo ni nitie jo maringo mani skunde man piny kae negi owuothe sikunde go kotimo kata scouting komiyo gi motisha tingeni omo yudo gi kacha tikelo gi tido kaka gitimango gibedo trained mono kochopo seche matuke gi nitie to yudo ka wan gi jomo ikore wan gi team moikore lakini mano onge nikech jotukwa gibe wan kaka Kenya okwarito gi maber iyudo ka ng'eny jowa maringo sani neno ka giringo gidhi Uganda nango nikech Uganda kiringo kidhi ginene kende idwa chuli maber kichopo kacha gingeni ng'ane chano oyombo imi pesa maber ng'ama ok dwa pesa mich mopogore opogore ido ka koro ng'enywa sani jomaringo gina kip lakini gidhi kanye gidhi Uganda nikech pesa mich mimi gi kocha ber molo kaka ni Kenya ka mano matene ni Kenya wabende pod wan piny zaidi to mane momiyo walalo jowa nyithiwa manyalo tugo maber masulue walalo gine pinje moko nikech okwamigi kony moromo to be okwangi gi mbagi maber masilahi margi be okwangi kokwamigi omenda moromo to pod gibo mana weyo wato pinywa wabodok piny. Ai nakoro moge jwang en rit machalo nade monego mi jotugo machalo kama gi kinde makoro bende gitiyo matek mondo mi gikel ne Kenya midila mopogore opogore kendo puoch gi pak ne jong'wech duto kama gintiere kacha wacho mawuok e pinje ma opogore opogore mayore tuke makamago to jowa maringo e piny wacho ni matugo ringo ng'we mopogore opogore mago mag ligo mag jong'wech mabende kirango kar kanyo nitiere moko bende mino kata karingo kata pinje maoko nikech kirango kata mago tuke go mago mag mita kata ng'wego mag mita 800 mano mane wanyonyi owuok mana dakika mogik wacho ni jauchiel otieko mana sa achiel giduto kama gitie kacha wanyonyi to keto mana wiye to kalo jal mong'oni Arop mane wuok Canada Arop cha do chalo mana ng'at ma ubedo wuok mana chal ng'at ma wuok kae bodhi mana kama odhi mana Canada kacha cha bende Arop no biro kacha thuolo mar ariyo ng'wego mago mag Diamond League mano timore e boma no ma Paris mano e pinyno mar France mabende wadaramo kama chalo nyakora mogo jonka wantiere mago matimore pinje maoko yona mondo mi wagwe ng'wech wadhi ane weche go mag adhula makoro bende wada tieko iwacho ni en Manchester City e joloch mago mag Europe iwacho ni kata ma Ingereza gine champions of Europe kinde magintie sani ijaera mar Manchester United irango gigi duto kode mopogore opogore ngeni amanyo ga ja Manchester City mondo mi akele chenro to ntiega kaka gisebedo ga mayot kendo matek bende yudo nikech gitin kene koko okang'enya ahinya nikech Man City no yombo to ng'e maber gima do timore kade Man U yombo kade Arsenal
Arsenal ne onge no onge season e Champions League kata warito kaka the team season mabiro kodhi bedo kache Champions League kata kamano loch mane giyudo kar kacha mano mar Manchester City mokwongo nitie kanyo okombe mopogore ka kineno okombe mane giyudo mich mane giyudo kocha margi sunga magikelo ne boma no mar Manchester tanya magikelo ne gin giwegi kumido osembo mar Champions League e chalmoko mokwongo anyalo wacho ni Man City okelo sunga ne team mare nikech my the first Champions League magi win to under Pep sani nigi sunga nikech my ni kuro Champions League mare mar adek moyudo kaka coach to pod ineno ka pod en coach ma pod tin kona paro ni king'iyo tugo ma Man City be osebedo go season ni aparo ni ne en kare mondo giyud lochno nikech Man City osetugo maber king'iyo season te lakini ngeni Champions League ni tawacho ni ne gin mana gi hawi nikech tournament ni te ne gileo mana gonde abich kende matine ni ne gin mana gi hawi mpira be seche moko iwacho ni nigi hawi to mpira enajua koro paro ni season ni nen mana margi kwa hivyo wamigi mana puoch gi pak kata ka gi break record mar Manchester still remains ni we were the first in 99 mondo wa break treble no koro be gidonje kuom teams apar moseyudo treble enango maketo Pep Guardiola bedo yo kocha masulwe wacho leagues duto mosebedo kacha osebedo kowuok kod osembogi La Liga ni kacha Bundesliga kirango kama chelo koni korentiere English Premier League gigo duto ma odhigo nyime wacho sani bende koro ka girito tugo mokwongo ka season chako Community Shield gintiere kacha kod Arsenal sani koro yweyo magidhi yudo en yweyo monego mi oganda buok nikech pod yaw season mar nyiepo aparo ni pod ka Pep dhi bedo to nyaka bed gi buok nikech ing'eni Pep ena coach ma game mar opogre gi coaches mamoko gi ineno ka o take one game at a time to games magi yudo ka the way motugo games each game opogore to king'iyo finals they handle king'iyo kaka nyo watugo FA formation manotugo go FA is the same manotugo go final mane gin go be gi Champions League ni kono paro ni being ni en otiyo gi positional playing emomi aparo ni en different gi other coaches taparo ni Pep pod bodhi malo nikech en ng'ama kodhi kacha taparo ni moso o blend gi players ka to ng'eni jatugo mane mopo bed ni kae to jatugo ni kaonge mane manyalo bedo kare yudo ka team moko gi wategemea jatugo kata chiela Mario mako onge to team ni piny lakini en onge gi mano en gi replacement en gi team 1 2 3 makama en onge to kata team tu nyalo tugo kwa aparo ni en gi ikruok makare king'iye gi coaches mamoko gi to pesa be en go manyiewo jotugo to otimo gina gudwe nikech Chelsea donge ne nigi pesa tineno ka ne ginyiewo jito ginne ginyiewo nyaji ni ji nyiepo emomiyo no giyudo loch moramora to king'iyo Man City kaka no nyiepo ne ginyiewo ka ging'eni jatugo ni wamanye nikech kama ni mai jatugo monyalo yudo tineno ko gitega chance ka gidwaro jatugo no giedhi an extra mile magolo pesa mang'eny mondo giyud jatugo masulwecha mondo bi okel lokruok e team margi emomiyo aparo ni gisebedo ka gidhi mabor en gimoro ma oganda nyalo penjore in koro sani kirango team mane girakore go ken team moro mayot bende gol mano neno kacha final oko chalo ka final mar okara chayo FA to kata kamano gonde mano neno FA mano kata penalty nitiere gonde ariyo mane Man City yudo Manchester United yudo gol achiel sani kini makoro gichope final sino final magol achiel kende manenre terilo e kata dakika 60 koda boro manchaka ka opira sedonje telo mar ariyo chopo nus mar telo mar ariyo tiende nango tugo mantiere kar ka iwacho ni the best team ne obito tugo kendo no kodo points mag no gido kombe macha ne dibedo thuolo margi machielo mar yudo kombe ni mar Champions League gisebedo kacha ka giyude kendo inyalo we machalo na dewi club no mano mar Inter Milan kitugo magisebedo kacha ka gitugo lokruok mane jatugo Lukaku kelo deka ma mugik ka korono soe bang jatugo machielo bende yudo hinyruok kacha yacho neno sasa kacha mondo utieke ka gibed ji apaga chiele pap gitieki to poth en mo kel ne gi kata gonde ariyo mane kinde mano soe kar kacha aparo ni Inter Milan kano obiro aparo ni ne gichayo Man City ne gineno ni team ni kwatugo ne defensive game to kodhi yudo bao tineno ka Man City no take advantage bao chanena outside the box mo ken gima ne giparo ni nyalo biro Man City takes opportunity to mane mit mpira ki yudo opportunity timanyo mana kaka ditimango dilo kwa paro ni Inter Milan mpira mane gibiro mane gitugo cha okinya compare gi FA finals kata kiwacho no kwa nyacha finals mag FA wana paro ni ne wamiyo Man City
tich matek kane watugo kodgi. Lakini Inter aparo ni Man City no dominate game no most of the time. Ma Inter Milan no mana opportunities nitie mane giyudo mane gilalo maparo ni gibende kuma gintie. Lukaku kuma nitie ang'eno belit ne gima ne otimore lakini opira enajua. No keni odiechiengi ne en odiechieng Man City. E kinde gi bende ka warango kacha ntiere wang'eni wadhi ka watieko to ntie team of the season maponono ka irango kar kacha no kelo timbe mano timo maber season ni mano ma Champions League. Kacha jagol mano ma Real Madrid Courtois bende obedo kata kutua kaen kanyo kaka ngamo jagol masulwe kentiere kar kacha. Then defense kar kanyo mane yudo kacha Ruben Dias mantie kar kanyo Bastoni kacha koda ka Di Marco mano mar Inter Milan. Kai to diere mabene diro kata achiel kuom defenders mane sulu kacha mabene do thuolo mar donjo bange kane tugo rumo mar Manchester City kod mano mar Inter Milan mano Walker kinde magintiere kar kanyo diere kanyo bende jo Man City lilo mantie De Bruyne kachiel koda ka Rodri kod John Stones kama gintiere kar kanyo. Kai to mbele ntie Vinicius Junior, Haaland kod mano ma Bernardo Silva. Kineno squad mano chiuka mano kod Champions League mage jogo mano tugo masulu ahinya emigepe mopogore mar pap kama gintie. Bedo gi paro mopogore ng'ama po nono we oko season mano ma Champions League makoro rumo jogo mane nyalo donje. Aparo ni kipa Onana ni nokoro kubeniwe oko nikech Onana osetugo maber king'iyo mako mare osebedo outstanding, osetugo maber. Kapa ni Onana benor po bed ni obedo e team no nikech en mane aneno ka no tugo na maber nikech no konyo Inter ne doyo ok bape. Chado onge. Koro Onana ni bende ntie jogo magete ntie jogo tibe opogore league ma Ingereza. Oya bene bang tuke makamagi wadhi neno jotugo moko maponono timbe gi osedok elum kendo ido thuolo mondo mi giyude timbe moko mopogore. Ng'ato ka Theo Walcott ponono ka dok elum gi Southampton. Koro ayudo thuolo machielo kata ka jogi ma wuok namba 2 ka club moro dwaro gi Ingereza ponono nyalo bedo ni kacha en thuolo mane ponono mar dhi club season mar nyipo ngeno dicha kolose kacha ka season yero bende oserumo. Juma manyien ka koro daranga ni joma mane chiro kaka chiro ni bende dhi bedo kama jotugo. Aparo ni samibo ya uchiro mano the best time mag players kata mano dhi elumka bo yudo opportunity kata madwoge league kendo to ang'eni nitie kata players madwa wuok. Aneno ka sani Saudia target jotugo madongo gi nikech aneno ka ji dhi kuno nikech pesa to mana gima nawacho onge ng'ama ok dwa pesa. Kuma pesa nitie ema ji bo chimo ka Cristiano ng'ama nong'e ni nyalo tugo Saudia onge. Koro aparo ni ka ang'o idhi ya uchiro no tang'eni nitie jotugo mapod dhi timang'o madhi yudo opportunity maduogo mondo nyewgi. Kwa poni kaka wan kaka Manchester is high time mondo wamany jagol moro kata ka wan gi Digano awinjo ni pod ok odhi po bedni wamanyo jatugo moro Maguire cha be chal ka gibok dwa dhi lakini apa ni po wamanyi ng'ato nikech ineno ka tim mano ok otegno ocham bench omanyi ng'ato mondo ocham bench koko dwa wuok. Kora boge jo wachopo e giko ma chenro kinyi makondo madeka chatron kacha sa achiel deka 50 kod 5 mabende kinde mang watieko kinyi makawuono ang'wa mi thuolo bende mondo mi konwa ninto yudo ote gi duto e yo machalo nade odiochieng' makawuono e chenro mar piny kawano ni kacha weche mag tuke isebedo kacha ke yudo gi e yo machalo nade ote meki na wasomo kinyi makawuono anda mana mondo ayud wach mogik kuom Jeno Lale ka watieko tielo mano mara nono weche mag tuke mana ka walore kar kanyo weche gi thoth ahinya gigo mamako di tuke mamoko mabende wawega volleyball rugby gini bo mido thuolo mondo mi warangi nikech koro mano be kinde gi madhi bedo kanyo kata ka league ni ma Ingereza kata weche gi mag tuke bende rumo ka pod wago tarubin ni league ma pacho kata dhi nade tugo e kind Kenya gi timbe mamoko kacha ntiere dhi neno Pakistan ka ntiere kar kacha pino mar Mauritius ka gintiere kar kacha this Four Nation League kama gintiere duoko obiye yo machalo nade kinde magitie kacha gen Kenya dhi timo nade prediction mar nyabedo ma wala monigi maber nikech rwadhi ni akipake apaka koro wala monigi maber nikech aparo ni bedo ni gidhi tugo gi timbe ma oko be dhi miyo gi siso mondo ging'e ni to kanye mondo bed ni giloke kanye mondo bed ni gitugo na nikech gina tugo mag osiep koro ginegra ahinya kacha lakini ka gitema ahinya tang'eni gidhi wuok amodhi loch to 50-50. Aya, erokamano ya Jeno Lale kuletuwa matoko da kawuono. Erokamano. Aya, nyakoro moke juang mane makelo e giko mar chenro ne one wabed kako dara kalono kata kamano wacho ni
achiedh nade makapaya gi ma ok nyal geng bende omaki kar kanyo kendo ok odhi yudo thuolo mar chopo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' machielo wabiro thuolo mar twak kodgi kaachiel koda ka jonon weche tuke mamoko ka unan ka kod Jeno Lale kendo mane makelo we giko. Nyinga Cleophas Oluoch ne Kisumu kanya kwar mokiewo nyaka Sango walore gi kanyo chenro mabiro sani. Mano en mar kaka wanene kochakre kanyo saa 2 nyaka ngorom kacha saa 4. Wakuparu odiochieng' ma kawuono ni bende nitiere ndege madhi bedo kawuok Nairobi ka nyaka Homa Bay. Kikidhi mabor ok ndege madhi Mauritius Jeno Lale en madhi Homa Bay. Angwa koni ni Sharon ngao nitiere kanyo odiochieng' ma kawuono. Kinyi ma kawuono kanyo chenro mar kaka wanene dhi nyime kata kok angwayude e chenro mar mbako romo ka ngwad nono wechego mag toy market. Mano wang'o odiochieng' manyoro jo ohala oyudo lal machalo nade nyalo konygi e yo mage. Oriti masani Nyinga Cleophas Oluoch ya Kisumu kanya kwar mokiewo nyaka Sango na kelo ni chenro ma kamae. Nendo chenro mag Ramogi TV. Ikwendi Homa Bay.